malach achiel kuom gik mane osehinyowa ji ande wacho ni joma chunga ahinya to joma ne chung gi chama ma Migosi Raila Odinga nitie giketo dwachgi mbele mar lo dwach Migosi Raila. Emomiyo ka giseyudo ticket e nomination to ok gidewga kisera mar ombulu. Wang' ni koro nokete mohuya. Koro ji osieko gi propaganda mar ng'ane to kata lut ne ombulu to ok dhi kwan. An aparo nadwa ng'iso ji gima ler gima nyo jo IEBC be wacho ni ombulu te moluti e debe nyaka modong' e buk idhi kwan. Modong' e buk ikwan indiko bathe ni magi modong' mokogo. Moluti e debe ikwano ni magi mogo makare, magi mogo marach. Idhi kwan ombulu te. Kik ng'ato ng'isi ni ombuchi kati lut ne ng'ane tok idhi kwan te. Ok en ting' jasiasa mar wacho kamano. Ok en ting' jasiasa mar ng'iso ji ombulu midhi kwan gi ma ok dhi kwan. Mano tija IEBC. Mar ariyo, ng'at madwa luto sanduge mag ombulu e aora okawo odhi olut kata e nam. Nikech by the time mose lor sanduku ose kwan ombulu mose yud duoko e polling station. Kiero tikawe wang' kata ibiro rakori gi chik mbele. Onge gima biro mono. Koro jopiny akwayo ni gini listener Victor emomiyo akawo thuolo malach. Akwayo jopiny ni kik gidonje wach mar propaganda